Viewers, karibuni tena kwa kipindi chetu cha Cook and Dine. Leo mimi ndio host, karibuni sana. Na niko na surprise kwa viewers wetu leo. Guess what? Leo tunapika traditional na niko na guest wangu mpya amekuja, anaitwa, ajitambulishe tafadhali. Kwa majina naitwa Diana Atieno na natumai mtafurahia vyakula vyetu vya kitamaduni. Karibuni. Vizuri. Sasa tulikuwa na hii idea ya kufurahisha watazamaji wetu wa kutoka Nyanza. Najua TV yetu ni ya watu wa Nyanza, the Luo have their say, na leo tumeamua tulete the traditional aspect ya chakula cha tamaduni ambacho leo tutakuwa, leo tutapika nini? Leo nilikuwa nimesema tupike omena. Kwa sababu unajua watu wengi sana hawajui kupika omena. Unajua pesa, mimi najua, inapikwa hivi na hivi. Lakini hasa ukiangalia vile omena ilikuwa inapikwa kitambo, tofauti sana na vile inapikwa sasa hivi. Mi ningependa uambie kwa Kijaluo our viewers leo kila kitu utafanyia leo na vile wewe mwenyewe utafanya. Okay, asante. Ago erokamano kuom time momiya. Adwa bedo kodu kaendi, we kawuono adwa tedo omena, to adwa ni watede kaka joma machon ne tedoga. Nikech ing'e ni ndalo machon, tedo nopogore gi ndalo matinde. Nikech joma chon ne chwako ga chiemo machiegi. Iyudo ka samoro ka ne en chiemo mar mida chame ndalo odiochieng', onyango, yani godiochieng', tichako chwake gokinyi. To iyudo ka chiemo ni en ichwake mochieg maber. To ing'e ni joma sani iyudo ka samoro dakika 30 kitieko tedo chiemo. Ema iyudo ka tuoche be bedo mang'eny. Koro kawuono dagomb ni mondo wang'i ane kaka wanyalo tedo omena wa ni, itede nang'o? To kapok ochak tede, ang'o gini madwarore monego bed ni watimo kapok wachako tedo? Mokwongo tik tik, kapok wachako tedo, kaka inena kaka arwakora, joma chon ne tweyo ga wigi. Nikech ing'e ni gimomiyo iwacho ni itweyo wiyi, nikech ing'e ni sama itedo chande, wiyi e wiyi nyalo chot to nyalo dhi e chiemo. Koro itweyo wiyi, ibedo ng'ama ler. Onego bed ni kata mana lwetegi kaka ibedo, onego bed ni ibedo maler, eka itedo chiemo maler. Koro ageno ni wabiro nyisou kaka wachako tedo, kaka inene ni ma omena, wan gi nyanya ka, kaka ineno, to wan gi kitungu, kitungu ni ing'e ni ber ga zaidi molo mar ang'ina cha, to ji to aneno kohero ang'ina. Wan gi chumvi, to wan gi mor alenya kaka ineno kanyo, mano mo maleny, to ang'e ni joluo mang'eny ong'e mo maleny en ang'o. Mo maleny en mo mar dhiang', en ilose koa e chak. Mo alenya ilose koa e chak mar dhiang'. To nitie kaka itede, ichwake, kosegole e chak mar dhiang', mo mar chak, tichwake, kosechwake, to ema koro kelo mor alenya ni. Mor alenya ni joma chon ne tiyogo kaka giketo chiemo. Koro wan gi chak, kaka ineno ma en chak, en mala, to koa e mano bende, wan gi kaka koro ineno wan gi agulu ka, joma chon ne chwako ga chiemo e agulu, nikech joma chon ne onge ga gi sufuria. Koro wan gi agulu, to wan gi mach mineno ka liel no endo. Koro en waseketo pi, mano pi manie kendo kanyo. Na hapa ni ja kamera be nyalo sudo, nyalo tang'onu pi, ung'e gima pi en. Wan gi pi waseketo e kendo chwakore. To pigni, wadwa luoko kode omena. Kwaseyiero omena, to wadwa luoko kode omena. Nikech ing'e ni omena okadho kuonde mang'eny, tikia ni joma ne momule gi kuonde mokale. Koro wamuro pi, iluoko go omena, bang' yiere kiseluoke, to korka ikete e kendo ochwakore. Ageno ni Dorothy biro tayo e yo malong'o moloya. Dorothy, kazi kwako sasa, unaweza at least sasa tunaweza anza. Nimesikia vile umesema maji moto yako kwa chungu chetu ambao ni pot, tutafaa kuanza kuosha omena kabisa. Baada ya hapo, baada ya hapa sasa tunadondosha maji pale, kisha tunaweka. Itakuwa ni kitu mpya kwa kipindi chetu, na pia tutalearn vitu vingi sana. Tutajifunza njia ingine ya kupika omena. Kwanza mimi nadhani nitapeleka hii recipe niende nipikie familia, najua watakuwa Watakuwa impressed wamekula sana. vizuri. Na sasa unajua ile karai yetu, lakini tutaitumia Oh, ya kuitumia. Sasa tukishaosha omena. Sasa ukiangalia vizuri Moto sana. Lakini sasa imeshakuosha. Angalia, siona uchafu bado. Maana inaoshwa vizuri. Wacha nijaribu nione kama naweza kushika maji. Huwa ni maji ni moto. Moto Mpaka mtu uzoee. mpaka mtu uzoee. Hey, mpaka mtu uzoee. Na unajua lazima uoshe hivyo, maanake unajua hiyo uchafu imepitia mali kwingi. Sasa unaosha uchafu itoke toke. Niniambia ati nyanya yako ndo alikuwa akikuonesha hizi Eh, recipes. unajua mimi ni mtu nimeishi na nyanya. Sasa kila kitu alikuwa anafanya, kila jambo sana sana ikifika upande wa upishi nilikuwa na kiti karibu naye. Sasa natazama, mwangalia vile napika na kila kitu. Sasa hii tunaweka huko, tutamwaga baadaye. Kisha hiyo omena yetu Koro waseluoko omena, wamuro pi maliet mwaluoko go omena. Bang' luoke iluoke nikech mondo mar golo chilo gi gik mokalego te. Koro bang' luoko omena to wakete e kendo nikech pi nwaseketo kaendi chwakore maliet. Kata kaka ineno ka agulu chwakore kanyo. Koro waketo omena e kendo mondo eka ochwakre. Ichemke. Sasa ichemke. So unajua ukichukua hivyo wekelea hapa. Bang'e kiseketo omena e kendo tiume. Gimomiyo iumo ga chiemo iume motegno mondo eka ochieg piyo, mano mokwongo. Mar ariyo mondo sama itedo chande gige mach kata mana chilo moa oko kik donj e chiemo. Mano miyo iumo ga chiemo. Koro iumo chiemo matek kaka ineno waume ni. To gimomiyo waume gi ma, tiende ni sama iume gi ma, ing'e ni gini endi o preserve, wawacho ni waluonge ni heat. Koro ing'e ni omiyo omena kata mana nini chande chiek piyo to ochiek mayom bende. Ya mafuta itachemka yenyewe. Inafaa kuchemka mpaka itoe maji, ni kama inakuja nyeupe nyeupe. Maji yani sasa inatoa mafuta yenyewe. Inajitoa mafuta. Sasa hapo hapo hivyo unajua sasa hiyo harakati ya kuichemsha ndio kisha hata sasa tutaweka hizi. Hatutatumia mafuta. Mafuta yenye tutatumia kama inaelekea sasa kuiva ni ile. Hiyo inaitwa mora lenya. Yeah. Watazamaji wetu tunaendelea vizuri sana na I hope mna enjoy kwa sababu leo tumewapatia surprise. Na mkitaka kutufuata mnaweza kuingia kwa social media accounts zetu, Facebook Lolwe TV, YouTube, Lolwe TV Kenya, Lolwe, I mean, Twitter the same Lolwe TV. Leo tuko na Diana Atieno. Atieno. Atieno, yes. Leo anatupikia omena na cornbell. Cornbell, yeah. Cornbell ambao ni chakula cha kitamaduni cha Kijaluo. Jaluo, eh. Unajua watu wa kitambo walikuwa wamezoea cornbell. Cornbell. Yeah, na hiyo cornbell aswa unajua wako wanaiweka kwa hizi za kisiagi ya kisasa. Kitambo kulikuwa na jiwe kubwa. Ndio watu walikuwa wanatumia jiwe kubwa. Sasa hiyo jiwe kuna vile ilikuwa imetengenezwa, kuna vile ilikuwa imetengenezwa. Alafu sasa hapo ndio ulikuwa unapata wanawake walikuwa wanachukua hizo vitu wanaekelea kwenye jiwe wakisiaga kutumia jiwe ingine. Na Hebu hiyo waambie jiwe watazamaji wetu kidogo hiyo inaitwaje vile hiyo process ya kusiaga ilikuwa Okay. inaitwaje? Koro janeno marwa ageno ni ung'eyo kuon bel, nitie jomoko mong'eyo kuon bel gima en. To joma chon kane rego gi ne rego kuon, kuon bel kata mogo, awach ni mogo mar bel. Ne gitiyo gi pong' pi, giluonge ni pong' pi. En kidi mane iyudo ka ikete e ogunia, ikete e wi ogunia maber maler. Ma en ing'ino kidi neno ler. To ogunia ni niketo kidi ni e yani ikawo kidi ogunia tikete e bwo kidi. Koro sama irego cha miketo bando kata ka en ginene bel no kata mariewa e wi kidi no tirege kigo chongi piny. Ma joma mine machon ong'eyo kaka nirego. Irego kigo chongi piny. Koro sama irego cha mogo kaka koro ma kaka uneno mogo ni koro mogo kaka unene kaka oler maber ni nooye ogunia en oo sama irege no to ooye ogunia. Koro sama oseo ogunia no korka ichoke ikete e gima onego bed ni ikete kaka koro ineno wakete ka sani ni endi. Koro mae kuon mwabiro chame gi omena ka omena osechiek. Ero kamano. So imekuwa hiyo jiwe ambayo nadhani nishaona. Kuna jiwe mbili, ya chini na ya juu. Wachana na hii. Kuna hiyo pia ilikuwa na unajua kuna wengine kama kwa mfano unapata labda kwa huko na maji ya kunini hiyo hiyo kisiagi ya kitambo. But kwa wale wenye walikuwa nayo kisiagi ya kitambo ulikuwa unapata ni jiwe yenye iko chini na jiwe yenye iko juu. So unapata ukienda hiyo maji inatoka kule juu unakuja inachapa, kuna kitu inaitwa kapela. Inachapa hiyo kapela, then hiyo kapela inazungusha hii mawe. Niseme tu sasa ni mawe kwa maana yake sasa ni mbili. Inachapa alafu hiyo kapela inazungusha mawe. Unaona? Alafu sasa hapo kwa hiyo jiwe ya juu kuna ka nini? Kashimo. Kuna kashimo. Sasa ulikuwa unaweka mahindi pole pole ama kama ni nini hapo pole pole. Sasa hii inasiaga, that friction inasiaga. Alafu sasa hapo unajua ilikuwa imetengenezwa mahali pake. Omena inaendelea vizuri ama iko? Hii iko sawa. Ukiona sasa iko hivi, kumaanisha sasa inaiva. Okay. Hii haina shida, isipatie wasiwasi. Isipatie wasiwasi. Hiyo miaka ya zamani. Najaribu kufikiria. Kwa maisha simple, yes, but pia very healthy. Alikuwa mtu kwa satisfied na kile amefanya. Na unajua hata ukilinganisha maisha ya kitambo na maisha ya saizi, unapata maisha ya kitambo si haikuwa rahisi kwa mtu kugonjeka. Manake vile vyakula walikuwa wanakula, ilikuwa ni inatolewa shambani inapikwa. Very fresh. Inatolewa kama ni mtoni ama ziwani, inaletwa inapikwa. Na wewe mwenyewe ndio una handle. Na wewe ndio una handle, unaona? Hauachi mtu akaichezea ama akajaribu, unaona? Lakini sasa unajua maisha sasa hizi unapata labda mtu anasema natamani samaki, anaenda pale barabarani, hajui samaki imetoka wapi. Kama sasa hizi nasikia kuna hizi samaki kutoka China. Na si ati samaki, hiyo si samaki, hata ukiangalia si samaki. Kulingana na ule mtu ambaye ameishi na samaki, anaona sio samaki. Hii si samaki. But sisi ambao hatujaishi na samaki, tunaletewa tunasema ni tamu. Wewe unasema ni tamu. Lakini sasa unajua mimi nimelelewa huko, najua samaki ni gani, samaki nzuri najua, ile mbaya pia najua hii si samaki. So unapata samaki, unapata mtu anaenda barabarani, anaenda anachukua samaki imeshachomwa, hajui imechomwa na mafuta na kaji. So unaona? Makes sense kwa sababu huwezi jua imekuwa preserved kwa miezi mingapi. Hiyo samaki hujui imekaa muda kiasi gani ikufikie wewe mwenyewe, unaweza kuinunua hujui ni imekaa wapi. Viewers, tutaenda na short break na tukirudi tutaendelea na kupika omena yetu, then tuendelee kupika kuku. Sawa, usiende mbali.